milung'nwa to akoro. Iwacho ni nobed malit ahinya. Pod awacho kendo abo medo wacho. Nobed malit ahinya ka 27 nwa nono kaka yudhe. Revolution mono chakore kae lakini nosim. Pod wanyalo pok wadeko ahinya. Mag rowere. Mar rowere. Pok wadeko ahinya. Pod wanyalo wuok. Gima wadong godo sani okumba achiel mwadong godo mogik mwadhi godo lwenye mwatieki en achiel wago ombulu wandira ka jogo ombulu mano kende mano is the only solution mwadhi succeed godo to ka nidhi e polling station moro amora tiyudo kumigo ombulu tiyudo youth mochung' kata ochung' mana against jo mi youth no mane kwayo simoko wacho ni bana atonga mayote miyo mbogo koth wang'eyo kuma wuoche diowa godo. To yudhe moseyier Remi, bende mno ka gisechwalo nikech ing'eni be iyieri mana gi tich ma samoro jaduong'e ma koyiero to kelo kata mana dongruok youth mane mera mana kosechwalo dongruok e yo makare. Ntiere to badi youth en 18 to 35 but yes. 35 that's not a youth. Youth mwaseneno so far en achiel ma ongoya wacho tang'eno doke mbakasi silome babo weno at least waneno from there waseland gimoro matis ni kare wambo nyalo deliver wadhi uru gi chiano niya yudhe bende nyalo temo wambo nyalo mana timo onge gima joka nyalo timo ma ok wanya timo ok wan children of a lesser god kaka nonyuolgi eka wambe nonyuolwa wambo nyalo mana timo gigo to kwaweyo ni ma okalo ka ongoya wacho ni wawe ma okalo 2032 nobed modek ahinya iwacho niya